Mapacho ka rito kod siso mano mar ng'eyo ni koro ng'abo bro bedo kaka okoma kamano mano banga Musafaki nikech Musafaki osebedo koma kamano chakre higa mar 2017 nyaka higa mar 2025 koro ng'iya nena ni pinje nikech ka ineno piny Djibouti, Madagascar kanyakla kod piny mano mar Kenya king'iyo map mar Afrika kama gintiere chal ka gima gintiere East Africa kae koro kanya ma koro wachak godo oganda koro oseng'eyo tij jakoma mano mar AUC ang'e ni graphics moko bro bedo ka tugo e Bas TV kanyo mar mondo mi bed gi ng'eyo mano mar mondo mi bed gi ng'eyo moko kuom jotelo ma bende osekaw koma makamano koro ing'e no office Sharon office oken ng'amati office en nying ma in go ine manyami office bed gi teko kata office nya bedo mayom iwinja all along ji nyocha ko ng'eyo mana ne koma commission ni ngatie kaja kom koro nyocha kodware iwinja ni waber tagutulo i Kenya kae 207 jakoma yue manobiro administratively ngacha ne okobiro kech ne onge mbi mapiny to kineno ka gini nyobiro nyocha ko mana neno ka office man gi teko kaja kom koro dware iwinja mano ng'isi ni chia mar gik mowach kanyogo jakom nyalo implement gima ko implement gima be to office ni dhibedo go teko manyalo miwa argument kata gi the World Bank kata gi the world leaders over and around iwinja ngeje ni kapok wadwaro kony moro to wabiro dhigo jogi nikech wabende kama koso nwang'o Afrika nyaka be ni contribution moko ai pinje maoko wabiro nwang'o ng'ama nyalo face gi wach gi no this problem kata koro ukete ohinyowa to un bende mane ukriete originality mar problems gibro dwargi to dwaro ng'ama nigi teko mar office mbi mar gimoro igero go ng'ama ne iye iwinja okuene na presidency kada nin jakom kamoro teko mane Nyasaye umiyi ema nyalo mi office no bed office adier I'm very honest kada na ji mang'eny jakian kom AUC ni gatie iwinja nyaka nyoro jakom chako dware kora ka ji ochako concentrate tingego mi ang'en jakom dido gini and the urge manane no chieng interview ka everybody ne oro message ngata na baba yom jogi you understand everybody was concerned emo mi ang'en obro de maber emo mi ang'en teko mar office ni bro de nwango something the challenge ma jakom nyalo bedo go and bringing power of unity around him nyakorang kako dhiweyo pinje gi duto ma bende kaber to ket gini ma pinje man go values obed joma are really connected magda ka en gi jok ma deal gi departmental heads to nyalo gero office moro pinyno kaluwore gi value margi iwinja kata ka en wach mar exploration to ng'en mano Central Africa will do best and a bit of West koro gero office kacha ma ng'amotelo ni secretariat mare bedo kacha koro ibro nwang'o ka Africa bro bedo motegno ngeche no bro konyo e monitoring system mag values mwango bro konyo e trade and bro konyo e exploration the other thing manyako team ma now we need any education system mar jakom nyakorang ni university mag pinje wage gen powerful kanye Nairobi golo graduates machal nadi Kampala golo graduates machal nadi Dar es Salaam golo graduates machal nadi what of Ghana what of Nigeria Egypt otimango enama jogi timo ma we now need to connect with gik mwango kaka jo Africa to make us now kata ka jo kabiro to gidonje iwa I've been giving example here nitie gima hero go President Moi gimane moyo te maber thurugi kabisa nen medical and kidhibro nwango cancer building ma chandaria nogero ibro nwango Moi referral miwinjo gano nen part of Kenya Medical School ne inside it School of Medicine inside it what they have been doing any ginwango expatriate ntie nyithindo ma ipinje kaka Germany USSR gibiro kata gi study disease
Kori nwango ni chieth iyudo because of jomobiro somo. And they are coming when they are graduates in their country. Magi gin gik makoro jakom dware no bedgo program maber. Makoro ka joka biro to ntie value magi kelonwa. They don't just study. Nikech medicine no be wanyalo loso ka. Koro wabro rango to pinje magi manyalo purpose originality mag medicines moko mawuok kata i oboke botany. Mondo koro magi nikech kwaso bedo wanyalo loso yath. I can tell you economically we are strong. Wanyalo build our exploration correctly. Economically we are strong as Africa. Magi gik mana nyalo ngisi ni jakom now will do best. Emomiyo chia mar office oken ngama tiye. Chia mar office en dhano mani office. Nikech mane na chiel kuom tije mabende rito jakom